ote moro donjona kae mano mar Shemotho wacho na luwo twak kenda moro itaka ni Joyce mbui ber but itiyo kode e yo ma ok ber. Due to increased unemployment, most youths have opted to earn through internet. Chandruok maduong' en tiyo gi mbui marach. Against the Cybercrime and Protection Act, all cybercrime suspects or cases are investigated by the Cybercrime Investigations Unit based at DCI headquarters. Kenya Kae, cyber phishing and cyber harassment stock bullying e mathoth nyaka youths ti kod mbui maber, otherwise ka oti kode maber to lead to prosecution. Odhi mbele kwacho ni njore mathoth tinde itimo e mbui kaka like phone hacking, swapping, WhatsApp hacking, then kaka yudhe osebedo ka keto jatend piny e mbui gi pichane ka obedo edited marach. That cyberbullying nyaka internet bed regulated properly. An asiro parono kabisa. Mano ote mar obila Shemotho mabendo chwalo noa okinyi makawon nyakora mogere juang med chwalo ote magi kutudore kod weche go mag cyberbullying mabendi se wacho ni nyalo konyo e gayo weche go mag cyberbullying. Wadong gi thuolo matin watiko twak mar okinyi makawuono kaponi okal paro mar chik makamae John bro nyiso ni jogo duto mosebedo katiyo kod mbui in kachiel kod an nyaka koro ji register manyien kosebo bed kitimeyo machalo nade nikech adira paro makamae geto maneno ni kila ng'ato bed mbui mora moro, bed Facebook, obed Instagram, obed LinkedIn, obed kata WhatsApp kacha te idonj kacha kod ID mari mayango hiki to yanga diera ni in ng'ama duong' moromo tiyo kod yore gi duto mag tudruok. Bo bedo registration bro bedo kose kod inyalo time yo machalo nade? Ineno ka nokal chik mar ni jakenya mora mora nyaka ka idhi kao line mar simu to nyaka bedni bedo gi ID, kitambulisho mari ID. To nineno ka nochak mano chiw nyaka period. To kane jok mane period chawe oko, nembni mane ok obedo registered nobedo blocked. Mano ok obedo authenticated. Ni namba no obedo registered gi nga nikech ni dwarowa idhi e Safaricom to register line manyien mondo a line obed assigned to you. Koro bro ne ni chik makama kosekalo to bro chuno ni jogo ma tiyo gi mbui nyaka koro gitimre nade, nyaka koro gibed authenticity ma okanyal luongora gi nying moro ma ok mara okanyal impersonate ng'ama chielo. Mano be koro bro bedo ka yango ni ng'ato ka ng'ato nyaka ti kod nyinge nikech adiri kate Facebook acha jomoko luongore kod nyinge mopogore opogore ino ka ng'ato keto kanyo kata ka tiyo kod ranyisi an koro daero da tiyo kod nying mar Ajoy Nyarabito ma koro ka tiyo kod nyinga mar Jesu tu nikech no ka tiyo kod nyinge moko ma koro kia kama e nyinge kose mato nying mane motiyo go. Koro kata ki di social media ni koro tiyo gi Ajoy Nyarabito koro nyingno nyaka bed attached to you. Mang'ama chielo ok nyal kendo dhi yawo account ma take form of the same name. Ineno nikech the moment nikech gimagini temo regulate internet ose provide the digital ecosystem ose provide opportunities ne jomatindo kendo ilongo ni digital content creators kaka nyoro nya neno ni ntiere conference Kisumu mar digital content creators jok mosebedo ka tiyo gi mbui ni e yore mag timore nade mag menyo to nikech omiyo opportunity ka okundi kitinyalo manyo gimoro inyalo loso content moro tishare e TikTok inyalo share Xspace e Facebook tinwango ka ibro yudo promotion thereafter kata ka big companies chako contract mondi timbre nade mondi lend ne kata product margi through your platform nikech koro in gi followers. To mano this the advantage of the digital ecosystem. Koro kato bedo ni ose create opportunities ne wan kaka jomatindo onego wang'eni digital koponi ini seche moko inyalo we freedom imi freedom ni tim gimi dwaro to tim gimoro maber to kone ka koro itiyo kode marach ema koro nuts moko chak timore nade ichak rede ka chako wacho ni government timore nade timore marach nikech inwango ka jomoke e waka emose ka mbui ni tiyo ge yore motimore nade e yo maricho to koponi chikni dhi bedo mondo kab jomoko ama manyo jok matiyo gi weche mag mbui gi e yo makare to dhi konyo nikech onge tiende mondo wadonje wachak ketho chik nikech wan gi freedom of speech aketh chik ng'ato nikech atiyo gi mbui mano to dawe koro chik ni
kopo no kale ji nyaka wabed authentic, nyaka ng'e ni kopo ni ayudo message kata hacking, because ibro yudo kata ka ng'ato ibro yudo ka ioro ni link moro a Facebook account ni ati Facebook account is being upgraded, waoro ni link ni ebu click on that link mondo timri na di update. Seche me click link no tinongo ka Facebook account ni chao setimore nade osedhine ng'ama chielo olware lewet janjuri to chako timore nade ochako tiyo kode yo maracho ama oro ne ji messages moko dhi kare ama kwa pesa ama timo gimoro marach. Koro bro yudo ni chik makama bro tayo maka gino timore tibro ng'eni ng'ama no hack account mar so and so wanyalo trace to this. Koro okonyo controlling of cyberbullying and cybercrime. Koro bro miyo kata nini iyudo kata ni seche moko ng'ato nyalo timo gimoro marach e mbui tinwang'o ni chikwa pok warido kata dhi e court, ibro yudo ni picha no maka kana timo gimoro ti odhi obedo presented as a digital content before the courts of law. Ti wacho ni maybe ng'ato nyalo dagi ni picha no nobedo timore nade nobedo edited manok gima na timore nade waseneno kata ka josiasa wuo seche moko ng'ato ba wach to ka ngotere kata e mbele do wacho ni an ka wacho gima kamano joge mano timore nade to imbe ok nyal present that particular evidence. Koro ningo beni gigi bedo assigned in such a way ma inyalo ti kode kata courts of law to prosecute a case. Ka ng'ato otimo cyberbullying takao this information ni ng'ani otimo na cyberbullying e yo mok kare, okao data mara odhi share gi ng'at moko winjore without my consent, ng'ane nyalo timore nade inyalo twe onyalo goye fine inyalo timruok nade nikech sani ng'ato be ok nyalo goyi picha to kete billboard kaya to chako lando product gi image ni kapok itimore nade kapok nikech kopo ni neno kama no timore mane momiyo data protection comes in ma nyiso ni ng'ato kapok otimo gimoro nyaka oyud consent kowa kuomi to ng'ama dhi tiyo gi data cha be embe nyaka ket mikakati ni data ni ok nyal lal e lwet ng'ama otimore nade ok nyal lwar e lwet ng'ama rach. Koro gini to aneno kodhi control the cyberspace and the internet or the digital ecosystem mondo wabed gi nidhamu e tiyo gi mbui nikech wasebedo kwa tiyo gi mbui e yo mok ni kare. Ineno oyenwa criticism but obed constructive criticism to kobed ni koro wadwa tiyo gi freedom ni we have freedom of expression. Koro ji abuse freedom makamano. Ji abuse freedom makamano. Koro inonka gino kelo chandruok gi midhiero ne ji. Ano ka jono